Klab mar Gor Mahia biro yango mitoka manyien chieng' ngeso e alap makasarani ka jakom mar Kogalo Ambrose Rachier bende nochiwo chenro mar klabno ni godo motelo ne nyasino. Kaka James Opondolero, Rachier ni kod geno ni kaka PC gisetimo manyalore mar keto Gor Mahia e rang'iny mamalo. Mana kodong ndalo ang'wen to klab mar Gor Mahia yango mitoka manyien. Jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier nochiwo chenro kaka ibiro tim chieng' ngeso e alap makasarani. Kanuwoyo e magawa moro bure Nairobi, Rachier nolero ni mitoka no nigi kombe 42 kendo onyiewe gi riwruok mar Eliud Owalo. KDN 068N, that is the bus that you will be seeing around. It will drive on Saturday morning from where it has been manufactured in Manzoni, and it will be carrying the officials and players into the venue. Klab mar Gor Mahia nose e kinde mokalo bang' achiel kuom jotukgi machon uso mitoka mane klab no tiyogo. Kata kamano Rachier nolero ni wang' ni gi riek mokalo kendo ng'ata kik tem bar bedo gi paro makamano. We have ensured that this one you will not be able to reach it. Don't waste your time. I will not tell you how we have gone about it. But as a lawyer, I have, and my deputy is also a lawyer, we have taken very serious. Don't try, you will get into big trouble when you try to get it. Johera mag Kogalo osebedo ga gi pek mar yudo otiko kokalo lony manyasani ka kinde ginyiewo otiko e rangach mag pewe ka koro klabno osebedo gi winjruok gi kambi mar Homeboys mabiro tayo nyiepo mag otiko. We want to ensure that tickets are bought ahead of time, and it's very organized at the entry, and that way even the club can track the number of players coming through the gates when they buy tickets, and that way can also be able to give our sponsors mileage and give special offers on tickets moving forward. Bang' chenro mar yango mitoka rumo, tugo mar lig kind klab mar Gor Mahia gi Murang'a Seal biro chakore sa 10. Kanuwoyo gi Ramogi TV, kapten mar Kogalo Philemon Otieno nyiso johera mag klab no ni gin gi geno ni gibiro kawo kombe no kendo. Manyalo wacho ni wachako lig maber to waneno ko wadhi maber, to gimang'eyo ni lig en marathon, pod en chon, lakini wan kaka Kogalo wan gi adieri gi yie ni wadhi kawo lig ni. Jo Kogalo tafadhali joluo manena kamora mora mauntiere, wan pod wan gi geno gi Gor Mahia. Sani e koduogo nyako masilele. E weche mag yiero mag FKF, Rachier nolero ni kaka jokanyo ging'eyo ni yiero biro timore higa manyien. Rachier bende nowuok tung' mosuo gi moko kuom jogo ma owacho ni nothicho oko klab mar Gor Mahia tuke mag Champions League, kolero ni jogo ne nigi paro mar rwako klab machielo mopogore gi Gor Mahia. To call us 1 day or 2 days before the draw to tell us, oh, you must pay somebody called Nyangayai, you must pay him some 3 million, and 3, it was coming to about 3 million shillings. And we were given 5 hours. We paid. When we produced the receipt, they had already announced that, you are out of cuff. That is what they wanted. Johera mag Kogalo okwa mondo chop kar rombgi e chenro mar yango mitoka manyien e chenro mabiro chakore sa 2 okinyi. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.